Jodak ma Kipkoibet e kar chung' bura ma Konoin e kaunti ma Bomet mane nigi mahu nobago ng'anyo e ndara ka gikwedo medruok mar tiyo marach gi kuong' ma ok opuodhi kaachiel gi rochruok mar arita. Kaluwore gi jodak ma kono, ji buora osewito ngimagi bang' tiyo gi kuong' ma ok opuodhigo, gino manochuno gi bago ng'anyo ka gisundo e kuonde uso kuong'go mondo mi olorgi gi thuon. Bende ne giseyo tend arita kwe kamoting'o ruodhi kod jolupgi kuom dhengore e tich ka giwacho ni jonyuo kuong' ma kamago komaki tiweyo thuolo ma ok okawnegi okang' moro amora mar chik. Unaona hapa tuko wa mama tumekuja kulia ni kwa sababu hata kando ya kanisa uwezi hubiri au watu ambao wanakunywa pombe wanaleta disturbances, hakuna kazi unafanya. Kuna shule hapa inaitwa Kipkoibet Primary na hii mambo ya kusema sijui mita ngapi kutoka shule haitachiki kuwa na paa. Tunashangaa ikifika hapa hiyo sheria inakaa wapi? Kwa hivyo tunalilia serikali kupitia administration kuanzia chief kwenda kwa SEC hata DC waangalie hii maneno kwa makini, sababu tumeumia kwa muda mrefu. Ni ile kitu imesumbua raia wa hapo karibu wenye wanapata kelele mingi kutoka hapa, na kuna hata watu wamekufa juu ya pombe hata kwa resafu karibu na maduka haya yako bombe janga yanayochemushwa. Maskari wako, body station iko, chiefs wako, administration wote wako, lakini hatujapata any response from them on way how to hold these issues.